building mana chiel to adwa enjoying myself kuom discussion mar tutamni sadika kwa one broad based Kapok wawacho 10 bila break nyaka wawach kazi bila break wadane no ka serikali ni tionwa mondo wawach discussion mar tutamno sani nyaka 2027 wan gi broad based arrangement ni onge need mar sabotage onge need mar set condition sani condition mantie condition no en achiel nyaka serikali ni otine jopiny an kaka kijana adane no capitation adane no affordable education adane no teach adane no these programs mag empowerment okonyal ni one spectators wadhi wanganyo kasto other people are the ones who are getting this kasto okwadwa any distractions a party ni nikech sometimes iudoka people are playing some backhanded politics ma in gear big position ka so it pretend ni goyo serikal lakini kwa ngio kumiae jo giwacho udhok mora chiel ni wani serikal so kata wan onegwa bet very very wise sani nyaka wa calculate nikech gini nyabagwa so what they vote for chama ideals mag ODM and at the only ideals manyareso Kenya so with that what was all the youth to join ODM and continue strengthening this party kasto mia lessons mag doluo nikech okanya bag ni station maduong kama chairman wari Ero kamano joka mamane kama wetu. Ero kamano bill ya siasa. Kasmuel McOure.